Ojwang. Bwana an ok amor. Ang'o otimore? Ok imor gang'o? An kaka ing'e ni an kaka ng'ama owar bwana, nitie walo moro modonjo e wende gospel man sani ok mora. Ken in be ineno ga gini. Aa, ineno warruok ka? Ha? Kaka wa joma owar, wan nitie gima sani ok morwa e gospel ka. Kon gi bwana. Nikech sani gospel, ineno ka joma sani wero moko kuomgi ka wer. Eh. Ng'ato wer, Eh? to mondo mi wer wer moriere tir. En To- owero mana wer wende moko mag achaye. Maga chaye, yani en aena wer mochayo Jehova. Ka ng'ato wer, Ah? to kono Nyasaye ni yie ana malo baba. Koro apenji, Nyasaye ng'ama duong' oyani malo mondo in ema mondo ibedi. Koro Nyasaye. Koro Nyasaye ochung' to in ibede kode. Kind Nyasaye, kind Nyasaye gi in, ere ng'ama onego bed ni ya malo? Ni koro Nyasaye oani malo ni mondo ibedi, ni yie ana malo baba. Ni yie yana malo. Moro bende iyudo kaka wer, to bokore niya, ni ringi ringi piyo. Koro in i command Jehova, kind in gi Nyasaye ere ng'ama onego ring kadhi ir wadgi? Koro Nyasaye ng'ama ng'ongo mondo oring obi kama in. Mondo oring obi iri, koso in ema onego bed ni iringo ir Nyasaye? Eh. Iwinjo ka ng'ato penjo niya, in kanye Nyasaye, in kanye Nyasaye. In in right mane ma in go mar penjo kuma Nyasaye nitie? Ipenji sechego in ing'e notimo ang'o kama intie no. Samoro ng'ato ni ICU odich, Eh. Nyasaye odich go, in koro Eh. ikani, in kanye Nyasaye. Ing'e ni nitie gik moko ma Nyasaye nyalo padi ne. Eh. Iwinjo? Kopo ni ati idwa wero gospel, wer gospel mipako go Jehova mos, iwinjo ka ng'ato wacho niya, ni nipe 50-50. In ineno mane Nyasaye pogo 50, oketo Nyasaye nengo e nengo polis. Nyasaye koro chalo na jasiasa. Ni ni embo dwa ni Nyasaye ogonye. In- Ni nipe 50-50. In ipenjo kuma Nyasaye nitie. Eh. In nyaka ne piny chakre. Iseneno kama nyathi penjo kuma wuoro nitie. Right mane ma in go mar penjo Jehova kuma entiere. Ni in kaji, idwa ng'e kama intie. Koro wan seche moko unyalo neno kwadhi ohangla ni o Omari ohero ohangla. Un emugolowa, un emugolowa e wende gospel. Samoro Nyasaye ni e ba. Dwa konyo ng'at moro bilo tamo chule idwago. Nyasaye odonjo e badwa konyo ng'ato. Eh. Samoro Nyasaye odonjo kata mana e lodging. Eh. Ochot moro dewo ng'ato. Eh. In koro ipenjo ni in kanye Nyasaye? In kanye? In in gi right mane mar penjo Jehova? In sechego ing'e ni en kanye. In ing'e ni en kanye sechego? Eh. Weuru ketho nying Jehova. Kopo ni ati idwaro compose ohangla. Eh. Donji compete e ohangla. We donjo ni ati ni ati penjo Nyasaye gik moko manono ni chung'na malo. Ni chung' malo, yana malo. Ni yana malo. Komno koweni dibede gi ich marach.